dwe mar 9 higa ka higa en mar hingo tuo ringa mar remo kata sickle cell. Nonro yango ni nyithindo maromo 14,000 inyuolo gi tuo ni higa ka higa pacho kae. Ka rem pod nitiere e yango kendo chiwo thieth ne tuo ringa mar remo. E sama yango odiochieng'ni piny mangima pacho kendie wang'iyo rem mosebedo e chwalo thieth kod arita ne joma nigi tuo ni kod jiwo jorit margi. Makonye twak ni en Eunice Achieng' Owino ma en achiel kuom jogo mantiere kod tuo mar sickle cell kendo obedo e bod mopogore mag kedo kod tuo mar sickle cell. Oimore. Erokamano maduong' mar bedo kodwa e Ramogi TV. Erokamano. Odhiambo ma kawuono. Bana kaka wachako mokwongo ni yorona nying sickle cell gi dholuo. Ere kaka ubiro makoro uloso ni mane nying. Koro nying ni ji ne penjo ma kendo koro tuo mane ing'eni pile ji naluonge ga ni tuo remo. To tuo remo mano ng'eny nitie tuo remo mar kansa mar leukemia. Nitie kendo hemophilia en tuo remo, nitie lupus en tuo remo. Koro nwabedo wang'iyo muma nikech sickle en nini tulcha ma ji nang'alo go lum chon. Koro sickle no emwadhi wang'iyo muma iluonge nade. Waneno ni iluonge ni ringa. Koro ka ringa biro to koro waneno ni en tuo ringa mar remo nikech obro affect remo to kendo sama sickle cell biro gi remcha koro ringa go cells miluongo ni sickle koro ringa no koro ema gilok e small capillaries e dendi to kelo rem Erokamano. ber ka wang'eyo koro to nying no nwabet gi professor mar Kemri maduong' cha miluongo ni Bernard Ogutu ang'eni ong'iyo wa sani. Dr. Alan Makisumu jogo awacho ga ni gin the gurus jolony motegno e wach tuo ringa mar remo e Kenya. Erokamano. Ing'eni konyowa nikech kaka Ramogi TV jokanyo machalo koda magi koro kokelo kanyakla to onyisowa to koro wadhi godo nyime. Koro wang'eni kwachakoro odiochieng' ma kawuono sama wacho tuo mar sickle cell to wacho ni tuo monoero mar ringa mar remo. Koro ji ong'eyo ni mano ma sickle cell. To Nyasaye nogwedhowa chieng' mane wantie gi conference maduong' Kisumu emanwa launch e nying no to ji norwake maber. Erokamano. Wamor kode kendo kaka koro wabobedo ka watiyo kode ka wadhi mbele. Koro ka wachako ewi tuo ni ang'eni en puonj en tiegruok ma bende nyaka dhi nyime kinde ka kinde nikech nitiere gik mang'eny ma bende ji pok ong'eyo adieri mage jomoko bende pok omiye pek moromo ahinya ewi tuo ni. Wanyalo ng'iyo ane to gin weche mage madibed ni wachore to gin miriambo nitie moko ma bende wacho to gin adier ewi tuo ni. Koro tuo ni inyuoligo to tuo ni onge kok ibro yude ka iluongo nade parents gi okotimo test. Nyaka gitim test mondo ging'e ni ere gima giting'e dendgi nikech tuo ni igolo one gene kuom wuonu gi minu koro gite nyaka gimi jino kaka nyathi emomiyo inyisiga ni nyathini chal kodi koso nyathini chal gi min gi kata gi wuon gi. Koro mano ema gima kelo kanyakla jok ma odak gi tuo ringa mar remo nikech iyudo jin achiel kuom minu gi jin achiel kuom wuonu. Koro manyiso ni gimbe nitie kaka gintie kode. To king'iyo history maber giwacho ga ni ndalo mana malaria obiro to emimiyo inyalo paro chon ji nawacho ni tuo ni Nyanza, Western kata Mombasa nikech nitie ang'o malaria mang'eny nitie pi mang'eny kuma pi nitie giwacho ga ni water bodies. Kata kineno Ministry of Health wacho ni gin 17 counties ma gin affected gi wach tuo ni lakini gima wigi wil go sani ji nyuomore to ng'ato dhi kamoro kumidhieno iting'o jin no idhi isembaza kocha. Koro ema wawacho ni nyaka ing'e kapok onyuomi kapok iyudo nyathi nyaka ing'e ni genes gi mage miting'o e dendi nikech koka inyalo ng'iyo kata koka family u na nitie ndalo moko ma inyalo penjo dawa nitie nyithindo manowito ka moko pok odongo kamano kokipro ng'e ni haya
kare nitie koka na nitie chon lakini onge ng'ama na wacho nikech ji na wacho ni king'iyo familia cha nyithindo tho athoya ok ni nyithindo tho athoya en mana ni ok ging'eyo nok gipim ema nyiso ji sani onego gidhi mondo opimi mondo ing'e ni jeans mage miwuotho go e dendi ma bende wabo loso bage wach mar pim no ero ka bende ma be wachore ni ng'ama nitiere koda tuo ringa mar remo wacho ni nitie kuonde moko ma giwacho ni ng'ato ok nyal dak nyaka higni 5 kokalo higni 5 to kene nyaka higni 18 kokalo weche ma kamago. An sani an gi higa 43 to nitie jok mosedak higa 100 nitie kata jok mosechopo 80-90 koro ng'ato kik wuondi en mana ni chon nok ging'eyo emomiyo ndalo man wachako wuoth mar dhi ka ministry penjogi ni ang'o mutimo ne wan jok madak gi tuoni na gionge history na gionge history na gionge report gionge kata inyalo wacho ni data ma wacho ni nyithindo ma onyuol gi tuo ringa ni odak nitie koro na gipenjo ni you mean you people exist like nonego watho ok watho wan ka nikech sani kendo gima timore a lot of companies timo research mondo giyud thieth opogore nitie bone marrow transplant nitie gene therapy but ineno mago pok ochopo Kenya ka koro Kenya ka chieng' ma koro wawach ni koro wate wachung' wawach ni water lakteche odhi opuonj mondo oduogi otim bone marrow transplant Kenya ka biro timore to be biro dok piny nikech ibro neno e social media mang'eny ji kwayo pesa konya mondo ater nyathina otimne bone marrow transplant but ka pok itero nyathi mondo otimne bone marrow transplant nyaka ing'e ni nyathini kodhi obro duogo koso koduogi laktar mane miwuotho go ema nyiso ga nyathi ka nyathi kata ka janyuol nyaka imany laktar muwuotho go nikech ema bro nyisi ni nyathini ni ameno ka sani nitie koka otuore mang'eny emomiyo chon niluongowa ni jomidekri ting'eni ng'ato koluongi ni jamidekri ing'eni mano ng'ama osenegi nikech owacho ni ionge onge kumidhiye koro kamano koka niluongowa e ward kendo iwinjo ka naso moro jomidekre ka gin kanye ok ber mano kaluwore kod iwacho ni crisis nikech sano rem rami iluongo ni ringa osepong'o e choke ni lwete ni e tiendi koro daktar wacho ni kata nas nyisi niya mano to wuondore awuonda dong notugo kae nonyiero kae sano gigi odhi oblok onge gima move e dendi onge oxygen onge remo masudo koro kanye michako yudo ni nyathini chako yudo ang'o organ damages samo yudo mano karem obedo mang'eny to onge ng'ama omi yath mar rem nikech giwacho ni tuo ni ok severe ok gine ka remo wuok ok gine ka anything giwacho tekni remo ok chwer ok hinyori ionge remo inyalo bedo kanyo nikech giwacho ni ka ging'iyo gi koka gipimo ga rem mar ng'ato sano ng'ano hinyore marach lakini nikech laktar ok ne remo nyisi ni onge emergency ma intie in beda kanyo nikech ok ondike e wiya kae ni an gi tuo ringa mar remo Eunice e wi mae bende wang'iyo ga ni mana kaka iwacho ni sama crisis biro nitiere samoro ma bende ang'o makelo crisis ni ang'o ma bende koro miyo remni biro nitiere gik ma ng'ato timo koso nitiere kinde ma koro rem kamendi biro giwacho ga ni triggers koro triggers luwore gi ng'ato ka ng'ato nitie gima biro mi iyud rem cause an koka Eunice kadonje e pi swimming pool to mano wacho ni kadonje swimming pool less than 5 minutes to kamano crisis biro quick fast koro nyaka ang'i okibudhe pi ok anyal kata donje pi Nairobi ka mana Mombasa ema nyalo donje pi kata Kisumu koka lietno pi ng'ich koro nyaka ng'i emomiyo wamodho ga pi ing'iyo ni ka iya owang' matin dong nyalo kelo crisis koro awera gi ich wang' koro ich wang' inyalo wang' lakini matin tu
lakini kikikete mang'eny nikech kiketo kendo mang'eny idonjo e crisis kendo ke imor ahinya bendi donje crisis. Manyiso ni jatuo kata jarit owinjo bed ni nono mondo ofwenya ni to gin gik mage makelo crisis. Kata ka nikech chon ing'eni chon kata ka wuon gi minu dhaw ka gidhaw e mbele ni in koka nyathi mi stress to siku sel ok dwa stress to ringo ok dwa stress kabisa iweri gi stress koro i balance life emomiyo kata ka onyisi ni kawuono inyuomi ok inyal nyiero ahinya nikech ing'eni kia kanyo ibro ichako yudo rem koro nyaka iketa balance e ngimani te. Sama koro crisis obire wacho ni thothne gi chien kanyo nok bedada ji nok ong'e lakteche nok ong'e ahinya nikech ne gibro nyisi niya mama nyathini nigi malaria koro malaria ibro miye ang'o mana yath malaria niluongo gi ni chloroquine flagell gene kaito imiyi panadol nyisi ni dhi ot nikech kata machine mar pimo tuo ringa ibro yudo mana e osiptal madongo kata Kenyatta mar ginothoga keka giselose sani koro sani nyalo yudo mana e private hospital emibro yudo test no lakini nyaka ipimri ber kin ng'eyo gino in gi jeans mage miwuotho sama koro crisis obiro managing en ni imedo jatuo remo dok piny koso imiye mana yedhe mag duoko rem chien itime nade koka nanyisi tuo ringa ni ng'ato ka ng'ato dhi kopogore nikech wacho ga ni unique according to your fingerprints kamano koka tuo ringa nitie per patient per person per time koro samoro inyalo yudo ni an gi rem nyaka modh pi mang'eny ka modho pi mang'eny kata amodh pi man gi ndim tan sawa to nitie moko mantie gi pi wawacho ka ni aplastic anemia koro sano remo timang'o remo dhi piny ka remo dhi piny to nyaka omede remo immediately nikech kok omede remo jogo tho ahinya to onge report mabiro nyiso ji ni nyathini otho nikech oonge remo. Erokamano ahinya nikech sawa bende koro dhi karuma adwaro ni sama watieko mondo wawuo ewi jiwo kata konyruok weche mag support groups ma bende ni wacho ni owinjo bed ni ji konyore support groups ma bende biro ne jotuo maringa maremo support groups ne jonyuol kata jorit makonyo rito jotuo mantiere gi tuo ringa maremo gin kaka mage to ere kaka weche gi konyore koro gima timore ni wan koka an nachako group koso organization ma wakonyo ga ji jok modak gi tuo ringa koro this year wa mark 10 years to gimosebedo kwatimo nikech gimono fwenyo jok modongo kan wawacho ga ni adults koro adults na gionge kuma gidhiye nikech koro hospital ogolie laktar maning'iyogo pediatrician koro kelie physician ma physician okia story ni physician biro penji niya kawuono iwinjo nade jael ang'o mathagi wi bari aya kaw yath omi idhi to pediatrician nong'eyi oneni koka idongo obiro penji ni to nitie ng'ama thagi kamoro kanyo nitie ng'ama kwayi simu kanyo mondo gochni koro iyudo ni nyathini koro kosebedo adult nikech adolescents be thago gi kae to inyisi ni koro nyaka i-transfer yae pediatrician idhi e physician koro iyudo ni nyathini bro we dhi osiptal koro gimotimo wawacho ga ni self management marum makoro inyiewo yath over the counter mok ber nikech samoro inyalo underdose kata overdose koro emomiyo en important emomiyo awacho ga ni nyathi ka nyathi kata miyo gi wuoro nyaki wuoth gi nyathini gi laktar emomiyo nyathi bedo ka duong' kendo ginyalo timo tich moro amora nikech tuo ringa ok wach ni koro nikech an gi tuo ringa koro onego abeda nyathi moyom ma koro abeta ane ot watiyo
kendo watiyo ga matek. Erokamano. To kendo gima ng'eyo ni gap manwa yudo ka organization kamano emomiyo sani wang'eny kendo wan e Kenya mzima. Emonyiso ji ni bi umakwa inyalo yudowa e social media. Organization wa iluongo ni Sickle Cell Uhuru Trust. Kanyo emibro yudowa e all social media platform. Emwatemo pile ka pile, watemo jiwo ji, wanyiso story meke ji. Kata kawuono nwapuonjo gi wach patient safety. In koka jatuo. Ere safety ng'eyo. Ere koka king'eni daktar miyi yath marach. Ere koka inyalo chung' koka jatuo iwach ne daktar ni yath mimiya no abro react. Ok ti koda maber. Miya yath maber. Adwa ng'adi kanyo, idwok e penj achiel ni mogik nikech inyisa ni sawa orumo. Elizabeth kawuok Nairobi wacho ni wacho penjo ni bende en adier ni nyathi inyalo fweny gi tuo ringa at 4 years, cause hajawahi gonjeka nyaka ne nyuole. Diagnosis. So diagnosis tegemea nikech koka nyis nyathi ka nyathi inyalo yudo nyathi inyuolo nyathi to en gi tuo ringa nikech nokipimo to nokipimori in miyo to nokipimo wuongi. Koro seche moko gima timore gi tuo ringa koka nyisi en unique to per person per patient. Ok inyal wacho ni gima ng'eni equalizer whatever bro yudo rem. Lakini nyathini inyalo yud gi 4 years kata 8 years. Tegemea ni nyathini ni gi tuo moro ma suppress rem mar tuo ringa. Koro nyaka ing'i laktar wacho ga ni comorbidities. Nikech ka in gi tuo ringa in very immune to get any other disease. Inyalo yudo kata stroke, kidney, diabetes. Koro efwenye kae eni hik ng'ato. Eni seche go pondo koso poko bedo active del. Nyathi ka nyathi kata ka inyalo paro maber e school no puonjwa ka nyathi osechopo 6 months. Kanyo ema koro nyathi chako formulate ang'o genes mage. Nikech ka en under 6 en pod gi gene mana min gi omiye ich. Koro ema laktar wacho ga ni en fetal hemoglobin. Emomiyo wamuoyo ga yath miluongo ni hydroxyurea. Hydroxyurea ni nofweny ni en yath makonyo jo cancer. But nagifwenyo ni jok modak gi tuo ringa konyo gi wan wayudo fetal hemoglobin kata sani. Kata ka ina 100 imuony hydroxyurea ibro yudo fetal hemoglobin. Lakini kionge tuo ringa fetal hemoglobin ni rumo at 6 months. Erokamano ahinya. Ang'eni pod ntiere weche mathoth kabisa, mathoth kendo modhuro kabisa mowinjo bed ni walose wach ma Sickle Cell. Dwe mar 9 pod dhi nyime, ageno ni pod wabomanyi kata jokanyo mamoko mondo wamed dhi nyime koda twak makamindi. To kata kamano mana kaka iwinjo unyalo tudri koda Eunice kaponi idwaro kony mopogore riwruok magitie bende owacho kanyero mabende jogo eko mabende dwaro kony pontiere koda penjo mathoth magintiere godo inyalo chwalo negi. Wang' walore gi kanyo pod ntiere weche manyien mamoko ma wabiro godo bang' kinde machuok.